Nyinga Milton Ochieng, jaodogai mar ODM Aida Odinga wacho ni Raila Odinga ngima kasiling kendo kwendo weche mande nosebedo kaliekore no Odinga tuo. Ida mane wuoye kaunti ma Migori wacho ni kaka ng'at modak kod Odinga ene monyalo yango ni ogai mar ODM ngima kendo okawo mana yweyo matin ma siasa kendo machiegni ni obiro duogo. Newton tiego oncha chando ji ka jomoko bukore ni baba tuo ne beno racha yako wacho no da kele bana hospital ma Migori ka da kele hospital ma Migori baba mosu ongima okaw mune yweyo matin apengi ng'at moko